Tulo ma Sondu onyono ndalo mar ariyo ka nyaka sani ji auchiel oseyangi ni owito ngimagi kama moko ma hawa par dhi nyime kod yudo thieth e kuonde yudo thieth mopogore opogore e kaunti ma Kisumu. Gisani ker mar jodongo Luo mano Odungi Randa loso we wawinjane gimowacho e sama bende entiere od thieth mar Nyabondo kama odhi limo jogo mano yudo hinyruok e kinde tulo makamano. Wawinjane. Madam, members of the press. Madam. Awacho ni ya mondo winji. Abiro Nyabondo ywak ok abire mor. Nikech oneg jo Nyakai. Kadianga male. Inego gi Joang manamineno kanyo wadwa tudre kod jafombo marwa manitiere e gwenge mag Sondu mane kaunti ma Kisumu nyisi kanyo ni ker mar jodongo Luo mano Odungi Randa oloso kanyo e kinde mabende no dhi limo jotuo kata jogo mano yudo hinyruok e kinde tulo ma Sondu. Watudore kod Millicent Adhiambo mar mondo mi onyiswa ni to nyaka sani ang'o matimore. Millicent, kinyalo winja e yo makare gi sani nyalo mana ng'isa ni jodong Luo kata ker mar jodongo mar Luo mochopo kanyo wacho nang'o kotudore kod tulo makamago ma Sondu. Millicent. Erokamano Joyce, kaka inyalo winjo kanyo ker mar jodong Luo Odungi Randa dhi nyime kod loso mabende botere achiel kachiel mondo wawinj anena ni owacho ang'o gi thuolo ni. Okelo nwa lweny mang'eny. Wadagi gima timore. Awacho ni ya abiro Nyakach, Nyabondo. Abiro ywago jowa, abiro ywago joga kaka ker mar Luo. Abiro ywago joga. Taneno gima pok aneno kuom ika pira boro ga auchiel sani. Ochun jowa gi tho. Inego jowa malit ma onge gima gitimo. Sirikal otamore ritowa. Gitamore ritowa nang'o. Wadagi gima dhi nyime. Chiro ma Sondu ni nochake higa 28. To kawuono kibiro Sondu ka tiyudo niya ni dukni mang'eny, filode mang'eny odhi loka cha Rift Valley. Ng'amo tero gi kuno do tergi nang'o. En bura mane manobet bong'ado ni nyaka gidok kocha. Ka wan bende kaka joluo, wan bende mondo wanyuol nikech jowa dhi nyime nyaka chiemo wayud kuonde mwagede. Ok nyal chun jomoko mondo bi okaw lopwa gi thuon. Wadagi. Gisani ma jatend piny kiny limo Kisumu kaka ker mar jodong Luo kwayo mane minya pedhe nyime mondo mi kobiro kotenyo kod tulo madhi nyime. Akwayo president kobiro obio ne gimotimore Nyabondo konege wang'e kadang' obio ne gimotimore Nyabondo. Obio ne pidhe mag ji. Yawuoyo nindo malit. Nyithindo nindo malit. Mon odong' buga onge chuo. Ichuno chuo gi tho. Wang'eyo ni tho to wabiro tho. To konego chuni gi tho. Gimotimore ni an gadiera ni jolang'o modak machiegni ka ok okelo lweny. Jogi nyaka benowa mabor. Jogi nyaka benowa mabor bobiro nego kagi. Ok onego timrenwa kamano kendo e ngima ma wantie masani ni. En lweny mane wakedo jo Nyakach kedo gi jo mane motimo miyo gino timorenwa. Koro kaka ker iparo ni ang'o ma kotim to tulo ni inyalo tieki kabisa mondo jolang'o kod joluo dak kod kwe kaka joka ng'at achiel. Maeri kadwarore. Ka president obiro to an gadiera no nyalo tieko wach ni marum dichiel kata mna kiny kochopo ka to tieke. Nikech onge gimwalaro. Joka biro kwalo dhowa to ka jowa olawogi tinego gi. Joka kwalo wa to ka jowa obiro tinego jowa. Kidonjo e mochwari ka iyudo ji mochuo gasere, iyudo ji motong' gi beti. Ng'ato waku dalane to obiro duong'o dhod ng'ato to gidong'o ng'ato igoli e ot. Ichalo jakuo mokwelo to kid jakuo. Obinegi inego jowa nang'o. Joluo agoto diado tang'uru.
Mana kamano Joyce, mago weche miwinjo kowuok kuom ker mar jodong Luo Odungi Randa mabende ochopo kaendi, mabende kanochopo osewuotho kendo limo kar kano ringre manyabondo kaendi, mabende nyaka sani ji 6 oninde kokalo kuom tulo mabende nochakore chieng' tich ariyo gotieno ma piny rugodo odiochieng' manyoro, mabende tulo no nodhi odiochieng' kod otieno alando, mabende nyaka sani nitiere dukni kaachiel kod skunde kod miere mabende ne osewang', atie skunde masani ok ti, ka bende oganda mathoth bende medo dhi nyime kod yudo thieth. Oganda mahao 10 kuonde yudo thieth mopogore opogore, ka nitie moko 4 bende ne omi rufaa nyaka e kar yudo thieth maduong' ma Ramogi. Nitie jogo mane oter katito gi moko ma bende pod dhi nyime kod yudo thieth e kar yudo thieth ma wantiere kae Nyabondo kaendi. Pod wanyonore kaendi ka jopiny to pod medo ywak ni kotinyo kod tulo ma kamaendi gigombo mana kwe mondo mi onya e kind tong' jodak ariyo mawuok Kericho kaachiel kod Kisumu, mondo mi oganda gi onyal dak kamoro achiel, nikech chiro ma Sondu en chiro mabende oganda go duto ogenoe kendo gitimo endi mopogore opogore makelo negi yuto e ngimagi. Ka kamano gi thuolo ni endi jotelo mopogore opogore mane osebiro kadi kamoting'o jalup gavana ma Kisumu deputy Matthews Owil bende noloso ka owacho ni en gima lit, to gigombo ni ka jatend piny William Ruto kiny ochopo e dala mar Kisumu to gino mokete ajenda mane mokwongo en twak ewi kaka kwe nyalo bedo kata olemo nyalo nyak kotenore kod tulo ni, mondo tulo ni otiek kabisa nikech en tulo mosea chon. Kopogore gi mano bende jatend migawo mag weche thieth bende noloso kowacho ni tulo ni komedo dhi nyime to kata mana weche thieth jogo ma iringo godo osiptal ok bi yudo thieth makare, nikech oganda kaachiel kod jochiw thieth bende biro bedo ka nigi luoro kendo ok gibuok e utegi ka gilawo thieth e kuonde ma itere jogo ma yudo hinyruok kokalo kuom adhonde mopogore opogore kamoting'o mag asere kod mago mag ojalo. Ka kamano kionge penjo moro amora taduoko ni e studio magi weche mabende pod wanyonore ang' nwakelnwa seche mabiro nyime kanyo mag ang'ich welo kod oimore gi kuko gi kaka gimedo timore, weche ma jopiny wacho kotenore kod lit gi luoro mabende pod okwako gi. Joyce Kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere gwenge mag Sondu e kaunti ma Kisumu. Onge kod penjo moro amora mak mana ni med luo no wach makamano kalure ni podi wamedo winjo gigo matimore Sondu kuro, kendo wantiere kod geno ni biro ket kwe e yo makare mar mondo mi jolang'o kaachiel kod joluo ma odak e kaunti ma Kericho kod kaunti ma Kisumu odaga kaka joka ng'at achiel. Kopogore kod mano nyaka Ramogi ka wadhi mbele en riwruok mar Haki Afrika